Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo mi oganda ochiw luor mowinjore ne kuonde lamo kendo ok owinjore ng'ato ang'ata kata jasiasa moro amora kel tulo kod lweny e ute lamo. Akoro dwaro mondo mi obila ochiw luor makende ne kanisni. Nowuoyo e kanisa mar Pefa Gikomba e boma ma Nairobi kama ogole siem mager ne josiasa makelo tulo e ute lamo ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. E kinde ma josiasa maketo sirikal tesre medo sundo sirikal mondo mi omak jogo mane okelo tulo e od lamo Jumapil mokadho e kar chung' od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri, jatend piny Kenya William Ruto ogolo duonde e wi monj ma kamano. Ruto yuore nyasi mar lamo e kanisa mar Pefa mantiere Gikomba e kaunti ma Nairobi kama ogolo e chik ni obila ma pacho ka mondo mi one ni arita makare oketie kuonde lamo. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Jatend piny oyango ni moko kuom josiasa ma pacho ka oseloko altar kar goyo siasa mapogo oganda kod mago mag athuye, gino mowacho ni nyaka koro chopie giko. Pale kwa madhabahu kanisani ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. Ruto mane oten gi moko kuom jokanyo duond bura mar ODM kotenore kod jakom mar duond burano Gladys Wanga omedo siro sirikal mar Broadbase ka jatend piny bende onyiso gombo mare mar dok e komno bang' yiero mabiro. Nafurahi sana kwamba katika jiji letu la Nairobi viongozi wengi, asilimia karibu 80 ya viongozi wamekubaliana tushirikiane ndio tufanye mambo ya Nairobi na uongozi wake uwe rahisi. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Kwa sababu tunataka Kenya moja na Kenya ambayo inaleta kila mtu ndani, si Kenya ambayo inasema wengine wakae ndani na wengine wakae nje, si Kenya ambayo inasema wengine ni shareholders na wengine wanatembea tu hapo ndani. Hiyo ndio Kenya ambayo tumesema tuzungumze pamoja. Jatend piny no timo limbe kendo go wang'e e chiro manyasani magedo mar dhi mbele Gikomba. Hii Nairobi haiwezi kubadilika kwa maneno ama kwa vitimbi ama kwa sarakasi ama kwa porojo. Nairobi hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.